mar limbe kaka mchumbi koni medruok mar ndeke mag Mombasa kowuok e pinje maoko koro kelo nigi geno ni ohala biro dhi maber to chutho e kindegi mag nyasi mar Disemba. Kata kamano gikoni ng'awruok mar nengo mag mwandu mopogore opogore pacho ka to chutho nengo mag mauta pod medo kelo nigi luoro. George Aoko miyowa ler kowuok e gwenge ma Mombasa. Ikruok ni nyasi mar Christmas kod rwako higa manyien osechako tedore e kaunti ma Mombasa. Ma en kaluwore gi kwan welo mathoth masani timo limbe kadhodh nam chumbi, ka weg migawa kod hotels bende temo yore duto mag duso kuondegi mag ohala mar lombo welo. Achiel kuom chenro magikoni kidek medo kwan welo e higa ni en okang' mar piny owacho chiwo thuolo ne ndeke mawuok e pinje maoko go achiel kachiel e alap mamoi e boma ma Mombasa. The introduction of new charters and big airlines landing in Mombasa, this tells us that there is light on the tunnel for tourism, which will be a big boost to this county as well. As we see an increase in the number of tourists, both local and domestic, obviously this translates into income and livelihood to our society. Ngur kata kamano gikoni nitiere kaluwore gi ng'awruok mar nengo mwandu mopogore to chutho mano mar mafuta. Jogo manie sekta no mar limbe koro dwani piny owacho med mbeko chike moket ne welo matimo limbe pacho ka to chutho ni mar thoth gi ringo dhi e pinje mag libamba kuma nengo ofuong'ore. Inevitable challenge in the tourism sector makes the hotel business more difficult, especially on the rise of cost of daily consumables, that is electricity, water, and many others. And also the price inflation of products. Kenya as a country currently is facing immense competition from destinations such as Zanzibar, which is just across the door. And we'll all appreciate that we need to quickly, particularly those who are within the tourism sector, to start looking into better ways of how do we improve on our product. Giesani, hotels mathoth ni kod kwanata malo praboro magwelo mathoth gi gin mago mapacho ka geno margi en ni hotels duto biro pong' thich kod kwanata malo 100 e kar tarik 24 Disemba nyaka chakruok mar Januar higa manyien. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.